kilero kamano kuom yudo thuolo e odiochieng'ni ma piny Kenya ndiko historia kendo waneno gima pok notimre pacho ka. Wachnwa korka kori gie sani waluonge ni jalup jatend piny machon koso pod en jalup jatend piny to ka senators gi oseluto ombulu mathiche oko e apisi. Kinyiso jopiny ni to ni dwaro ni oyude gi ketho adi eka mondo mi odhi dala. Gima jatimore e weche sirkal gi en ni ka od bura osekalo motion machalo impeachment notikete gazette notice. Koro akia koro osebedo gazette ne obedo impeached lakini kura osego. Koro chalo gima oyiere mbunge to pok olandi gi IEBC. Pok gino ne pok IEBC okete gazette oyiere. Koro nyal mbunge iluonge ni MP elect. Koro gima timore ni en adier ni Gachagua to osegol. Lakini an ok anyal tiyo gi dhok ma kisungu miluongo ni formal no nikech pok aneno gazette notice. Kamano. Lakini aneno motion mokalo cha nikech idwaro mana achiel kendo aneno motion mokwongo chande manoka ng'ani wach norumo modongo to nyalo dhi kaka dhi mopogore opogore. Kamano. Koro gima biro timore ka en ni Katiba bende wacho ni ker nigi ndalo 14 mondo oyier ng'at machielo. Aeto koseyiero tere bunge od bura matin to miluongo National Assembly to od bura matin nigi ndalo 60. Kamano. Mondo o approve ng'at moyiero nero. Pok aneno nying moyiero. Lakini chalo na gima aneno ka mbui kaneno ka jiwo mang'eny chalo gima biro yiero ng'ato. Ok chal gima